Kaluo nyaka wawe yiero goons. Mano be gima kelo shida maduong' Kaluo. Majority MCs miyiero Kaluo gin goons. I'm sorry to say that. Ng'eny majority miyiero gin goons. A few people jomo somo mong'eyo ne leadership en ang'o. But ng'eny MC miyiero ka nyiero gi goons, ne gin goons mar wabunge, ne gin goons mar chama, koro chopo time manyaka ware wadgi. Koro goons ni kia policy mar county. Goons ni kia sera. Goons ni kia agenda mar governor. Goons ni en kachacha dhi bede parliament county assembly gi chama musara. Kipingo tigoyi. Goons nyalo tigo golo speaker. Goons nyalo tigo golo minister. But goons ma MCA ni ok nyal golo governor. Goons ma MCA ni ok nyal kwero governor gima governor timo marach. Emomiyo wan gi shida Kaluo. Iwinja maler. Ng'eny majority MCs man kacha gin goons. Koro goons ni governor nge control gini kaj ma goons ka miye pesa matin mano gimorumo. But ok nyal question na kaka governor. Ni why governor nyoi wach maber ni wa locate karibu 300 million ka. Pesa ni okwane. Last time waketo 200 billion ka. Okwane project ni kadhi. Why now kindu manja wachakwa mida another 100 billion. Okonyal penyo. Kecho onge knowledge machal kamano. Winya maber. Koro sometimes I blame chama. Tabilem ke chama mokelo na goons. Magne goons meg chama. Ochopo time mangiso joluo. Jogo kura maka luo. Wayer jotelo ma MCA sana MCA nyaka wayer jo mariek kaka wabunge tich mambunge tiyo che tich ma MCA tiyo waweka goons nwa kete county assembly wayer jotelo mochamo buk kaka kidhi yo mabei ibiro yo majority leader Ogindo tipo njugo Ogindo en ngamo chamo buk ngama dwaro mbunge ngisa MCA moro ken madwaro mbunge Kaluo mopogore Ogindo kwanagi akwana angisa kata migori kumai kwana MCA madwaro mbunge onge goons nyakwa gol goons gi telo wakil jomo chamo buk makidhi tamaria MCA tinyalo manyo komod bura mamalo koro gima timre Kaluo MCAs ng'eny gin goons gi nya penjo governor onge gima ong'eyo go ngum gi turo mesa to gi ketho mkutano koro ng'ane ok nya penjo governor koro an manyaka penj governor an ok oyiero ok chula koro atiyo tich mok chula an koro atiyo nono to ng'ato chamo msara to ok tije koro kare ok jopinyo chula tiji ni noningo bedni ma tije MCA onego bedni tije MCA mapenjo governor koro nyatende ana penjo governor ok chula tata onge payroll to ng'ama nitie payroll to luor penjo ng'ano kech onge gima ong'eyo ng'ano ng'e magwe mesa men in black gima ng'eye chama mari kuma sriba ntiere gire makikone ne wade interview ikoni en gwe mesa gi ketho mkutano kende mag MCA maduoko ni dog nene okagicha wakati maber miwa marwa dong watieko to magi gik matimore madwa ng'isi kawuono mari MCS ma Kaluo sana MCS majority ma ka ODM adwa okapandi MCS mar ODM majority gi gin goons kata Nairobi ka majority gi goons gi gin masama ODM nigi romo MCA e bonsa ma jatelo moyier mogone kura MCA ni ndo chako bedo bodyguard mar jatelo kare joma ni pinga ko bedo bodyguard ng'ama ka ng'ani jatelo ne bedo Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigandi joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube TikTok Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo kete mana kai kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon Luo Trending Nation LTN the best ahead of the rest. Erokamano nyakwara mogi machiegni kendo mapod iluongo ni LTN Luo Trending
Nation. Pod wan kaendi luongo ni Game Changers la Kisama. Mabende ji awinjo ka wacho mang'eny no ano ka ne okadaga Game Changer mbele ka chieng' ibo winjo ni bwana Mario loko wan waloko koro watimo gine yeah ibo winjo ya Mari koto loko kwa team Game Changers anymore mbele ka lenga pod wan kaendi kawuono wan gi ilongo ne Mjuku Mjuku an go kaendi majama ma serious mabende politics winjo mabor kawuono wakele kaendi mondo wedhaw gi chien odhaw kuma bende wanyalo nene to madho soda makata kopo ni ati ne ich wang' ng'eny to cool down ing'eni pap kacha inyalo poka ng'ato iyo wang' ma ogo ji adek dichiel but koro ka ing'iyo kacha cha ndo macha security marwa security wamenyi gi toj security odage ma security marwa security akegi ungi security gi okdwa kamera Bedo kona mapodi lugo no mari razu mari chiero jamare mbele chiere mine no mbele miyoko one festive season and kaka LTN gimwanyalo miu maberu jodala kata jok manenoa wayie ni wanyalo timo nugi mulungo ni free advert this December holiday LTN chiwo free advert koro ka in gi advert moro maber kabisa midwano lande number 1 kanyo email wato pod luotrendingnation@gmail.com king'ama pokoloso voice over nikech ma TV ing'eni TV nyaka bedgi gimilande go konya beda poster mochung kama ende kidwani wa post ne poster mochung be sawa wabiro keto e social media handles magwa mano Facebook YouTube to gi kuonde modong but kidwano lande TV kae ndi kaka sani kuro wuoyo ne tiloso voice over voice over kaka madwa biro ma next ni kaka ma Nyakoramogi, be isebedo gi achiedhi nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation nika nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Bakawuono wa kech ibe in sawa kara na kech marara ma kech ma akethora nyakoro mogi kaka neno kaniendi wan kaendi gi Mjuku magi koro joma serious iyudo gi manubina koko bina e piny Luo ka Ramogi chabisa de Ramogi na sade mago TV madongo kwana TV mag Luo misade asade iluongo ne Luo Trending Nation mano namba 1 namba 2 en Ramogi TV koro mar Kiswahili mongere piny iluongo Obina Show mecha koro international but e piny Luo ka to wan gi Luo Trending Nation kasi luwe gi mabor ok machiegni mabor mabe wamiyo gap mowere iluongo Ramogi TV bas kawuono in kaendi adwa ni kogi kon jopiny ng'eni chien kacha nwase wuoyo kodi but nokwa madh gimoro machan wabere bila kumoro ama kawuono waliso gima Nyasaye bera mera mos jopiny but mbele ka ibiro yudo ga LTN makeli to ensure ni duoki kaso kako medo dhi to wabiro bedo gi mon ka kibiri interview to poke nyombo wami dhaka chiel wabiro dhi maber kingi dhaka chiel bi medi marare to wane mwapidho koro kanye ber mos jopiny kon gini to in ng'awa giwinjo ni Mjuku nyikwara mogi ane Mjuku wa bunduki ma wuodo Uhuru Kenyatta ane nyakwar Mama Ngina mage tang'ogi ane nyakwar Mama Ngina modo Uhuru Kenyatta ane wuodo Uhuru Kenyatta lakini koro jakaranda wiu bechoga wiwa ber no it's just a question wiwa ber to kinena king'ia mos ka kiliamba cho au moja mabika ngawiera debi kae debi lagsam
Mano ngano lal gi dandora. To ngawi ber me ngawi ngima mo wa moje mo biro ka. Mongeri direction moko pimne alal. Ngisi babana na piny ka mano ngano wiye ber. Koro wan wiwa ber jakarana. Okay. Omiya ngisi nyani luwane mujuku wa bunduki ma wuodo Uhuru Kenyatta. Onyuola kumoro ni Migori County, Suna East constituency. Yeah. O kwa ward o pasi sub location. Yeah. Mane kuma ae. Tinde wakiko jogi ne wacho ni wadwa wuoye ajawa sana and on our side we feel ni oningo bed ni gima bendi omako piny kabisa gin gik mokareyo en agriculture kasto en politics kabisa iyuda ok inyal bede country ma agriculture is not existing ilungo ni puro okte maber ok ata okte maber nyaka bed ni pur nitie dhano puro koro nyalo bedo ni ok tim maber samoro timo maber yes. Onge piny minyalo bede maonge gima iluongo ni politics because at long run we must have leadership kate polengeni ni nitie siasa momiyo saitan nogol malo gi Nyasaye oridi piny nikech siasa mare olwar piny yes siasa to reko moro amora momiyo nyaka pole time Jehova oneno ka gine campaign ma jachien goyo iswa ni malo serious okode bwana in koro dog piny riambo mana ka jatelo ma Kenya Bwana Ruto turamo. Ogana kalungo nying Ruto wani ni satan riambo kaka jatelo ma Kenya ana kalungo. Jarecha yeye nu chawa but koro go koko kwa timu interview talk ber. Wabiro mana ya. Koro gisani ine politics ka donge kabisa eme chambo maber mane kumodak na winjo ka ji wacho ni ji doke maandamano akeni iyudo kanyo nango maandamano to ngama doke maandamano ko ngwenyo dende winjo ka dende ok lit to dia maandamano to ko winjo ka dende lit to bere ode ne omariso bwana donge iwacho maber ni gik mono pingo ka gik duogo in gi nok chapi ok nyal chapa nikech no wadhi maandamano to jomoko no ajak maandamano wa koro we gi cham to joma no ajak maandamano wa jo ng'eny joma no timo maandamano majensi ma Luoland no yie ni joka ber koro we gi cham ber joka an ok ane shit jogo to kiwacho joma no ajak go ni aja ngama no ajak ne en Jakom to nga Jakom en achiel Jakom ma Raila Mokego ne kosa ajak to tero jowuoth bwana ne ji neno gini ai ma wacho okadagi an ok apingo Kego ni awacho ni Jakom no ajak gima jensi no loso ok apingo Kego ni but no ajak Jakom no nego wewa weya watiekre gi bwana ni ne dhi bwana ne dhi ma bwana mano se dhi bwana ni wiye teknike Kego ni bwana gi ma ini koni ati joma no miyo Jakom backup emo miyo gini podo Jakom no miyo bwana ni backup omiyo Jakom koro Jakom no ajak gini kwasa dio bwana ni e kona makoro joma no kaw kanyo ter gi big yawo yi ngato ko piyo wandayo yawo iye ngato kaw ka je iluongo ni ngawa moro mocho iluongo na ngo mo sitiu governor gina par Kakamega o yawo iye be wuono ranyisa no nyodho sweet ma wan mono wamiye sweet oparanyo chaji moro ko nyango pam kata lebe gi glass then moro ni ka wacho ni pesa nindo omabe to kata yo madhi dala kende onge lam teno bero ya kumbungi napaka bi ang'o ambari nyalo timo afadhali wanyago mpaka opio wandaye to kanyago mpaka gi ngane gi minister mar finance majanga ma ofio bwana chaku ma pesa nende pesa nindo kanyo bana pesa nindo Nairobi bwana omabe odhier bwana ngato ngizi pesa nindo mabe omane boiga bwana John Mbadi ngamone bino ok yier kata Jakom mar kor gweng ok owinjore go emo me ngisi joma ne Jakom ndio no ajak to nego manjo ma wigi ler but John Mbadi wi ok ler emo me winjo ka gik ma jopiny no timo ne ng'anyo iduoko sani ngama duoko gi dong John Mbadi minister mar finance mangisi no ngiyo lupol kuma ji nyalo hinyore sani ka kuma maraj ni nyomb jaudi pek pampas gidhi kete tax iwinja maber gima mon konyore mar dwe ka dwe cha be gidhi kete tax expect ni mon wadok dire de wakoso de kaj to mano John Mbadi ngama ngisi kenen mano pingo gik mano Ruto timo kapod en mbunge mar ODM ka koro nyo Ruto se nyome soup koro en sawa my friend angizo bwana nyakwane umbele bwana ndiye joma nyakwa lao 2 hours kata 1 hour kila walawa bwana ti yudo cher kanyo mar wuoyo ne John Mbadi kamano yao to kwane bon John Mbadi en nyasaye ng'ongo en nyasaye bwana e sirikal no ngama nyalo luoro manyalo wuka kolora en iluongo ni intellectual James Wanda manda nyalo ko kata chonga piny ang'eni Raila bi luoro Jakom ba luoro ke Jakom to kipolo tango me pinge oka pinge ariyo Kego ni ano kapingo Kego ni kuma Jakom odhi rwenye Jakom kata raji dhi kando gimwa ndo ok bernwa koro wache kamera ne ni hijack mono hijack gogi mono jenzi oloso raj wache kamera Jakom no
Wache kamera. wacho Omari okaluor. Kwe Raila ne kanyo no timo marach. Okane mudha layo to Omari. An mujuku mawuodo Uhuru Kenyatta. Kamera zoom. Awacho ni jakom. Gini timo marach kuom hijack maandamano wa. Then ikaw jomok nyal tiyo kaka Opiyo na kaka Oparanya, kaka ng'ato kaka John Mbadi, jomok nyal. Jo sani uso ma gold ma Migori. Puodho mar Migori ma cho. E kuma gikwalo puothe wa giuse gold. Ng'ama nyalo wacho ni bed ng'temo kanyen Wandai. Jomo di adek mano tier kama koto yawo igi. Onge manya konyowago. Maandamano mano gik motimo maandamano John Mbadi duoko. Oduoko nang'o? Jo to koro tino loko timo ohala mar gold Osiri. Madh soda. Oparanya to ken kutine kanyiri matindo berne matino nego med kata muona obed kapar. Iwacho ni charity begins at home. Kapok wadhiye ma kaka ichwado Mbadi malichni. We wang'eyo ni Migori. Is it perfect? Migori usawa? Baba Raj. Yeah. Raj mone kawil kata kaundi. Raj. Yeah, Raj. Waiwa gina chore te. Mara Raj obera. Raj. Omari Raj. Raj mone kawil kata kaundi. Raj makawinjo na Migori. Awuotho makapondo. Governor ued nga. Ni ng'ato wacho ni chiel wiyoke. Chiel wiyoke to ok inyal tiyo jopiny. Ochila yako ni bogo jini chiel. Bwana chiel wiyoke nyalo wiye mokeno gono ko lam gi wiye mokeno. Bano mari uosadi bwana. Bani ng'en jomoko paro ni koro kagin governors to koro gin Nyasaye. Bana wan ng'in Nyasaye mwang'e kaluwe ni Raila Odinga. Mopogore Raila Odinga bwana wabiro wacho ni Raila monyalo wuotho wadi ko but ng'ama ko Raila wabiro wacho ne. Raila kene monyalo wuotho wadi ko ni ama okego nea. Ng'ama no setwe yigno chiko. O ang'o chiro se konyo go ji. Joluo ere gimo kunyo chiro se konyo joluo. Onge jok mar Raila makonyo. Ng'ano kawo yako county chamu riego. Sani koro giyawo dhawo gi seneta gisekwalo county gini ariyo koro giwuondo gigo PR ni gichwanyore. Mera. Bwana seneta to ng'eni ko wacho ni seneta. Edi Okech mago joma osebedo ka kwalo Migori county. Osebedo ka ni wuono Edi no wuono ka loko kitana nyabe ni nyang'ine no Bukratek. Osebedo ka kwalo ka Migori county. Muok kunya to zoyo. Gikwanya to kunya to soyo fuko. Gikunya ko sani gigonwa PR. Bana. Koro, igene ya in ma in kani in emi complain. And un kaka jo Migori no miu thuolo mar yiero ng'ama odwaro. Ma debed ni yiero ng'ane to dhi olokore koso kuchi emono kitero. Nokomiwa thuolo. Emomiwa koro sani nokomiwa thuolo nokomiwa thuolo koro chika nokomiwa thuolo. Emomiyo sani wawacho wacho ma na pingo kego ni ok apingo kego ni. Koro magi gik ma wacho ni kego ni kato rach. Ng'atini wato kwadware. Mangisino kapingo ke ng'isi ng'atini rachnwa. Koro sintie gik moko maka wacho to ka wacho na pingo kego ni wacho ni Jakom ng'atini rachnwa. Koro wang' ni we wakaw ng'atwa. Koro kodagi no wakaw ng'atwa to aturo mesano. Koro ji obed ni ji chieme lote. Emomiyo wacho ni ok nya chunwa gi jomo ok ti. Iwinjo ng'ato ka ochilo ok ti ng'ato wacho ni en ruoth ng'a. Bwana Wandai oingo chilo nyadi 100. Wandai minister oingo chilo. Konye nyaka chulo bill mar sitima. Mar hospital ma Migori. Wandai minister ng'ato to governor miyo 14 billion, 18 billion every year. Bwana, idwa ng'isango kumo chilo. Idwa ng'isango, ing'isa what? Ing'eni gima podo kidwoko. En no chunu gi uchilo. Gi chama. Oh, ne ma ng'at baba. To kama waje baba no chunwa gi ng'ate. Baba no chunwa gi ng'ate. Emo miyo ng'isi no chunwa. Koro nikech ni waluoro Raila. No chuni nyakwa yier ng'ate. Koro 2027 to kwa yiero ng'at baba. Wabiro ngiso baba ne mae ng'atwa. Ke sanu madho gi kariyo mpogni mari rateng marachar. Koro ngiso baba ni mari marateng ni ok wadwar marachar ni. Interview to mari. Interview to mari. To ko nyaka madh giro mari marateng ni. Dong interview to mari. Koro in short chopo sama koro nyakupengo baba. Ok wapenge wangisi baba ng'atini rach. Mano ok pingo baba. Mane support ng'atini rach me wang'andi sama kone ne madho ma tiwacho ni umeri anta do marachar mane support gino jalo nega koro ama madho ma koro ng'isi gi rach ne kero imbe biro jena kare gini rach momiyo kidware kar koro wakaw mari marachar ne mang masano ore ngiso kego ni koro ing'eni iwacho ji ariyo iwacho governor tiwacho senate but gimoro ok nyalo wacha ka onge resolution. Iwacho niya an soda ne to rachna
To kiwewa ni soda ni rachna nikech kiweyo to position ni nyaka bed gi gimoro iwacho ni soda ni rachna but ahero maracha. Mane mumi okionge okibet man nono. Kata no kimadh soda tiwacho ni adwa pi. Miya modhi. Iyuda. Koro nyaka ibed gi solution mari kaka ng'ama pingo telo magwengi iwinjo nikech imbe in gi ratiro kaka citizen. Iwacho niya gima na feel kaka jamigori en onego beni watimo kama wawe ywaka to kwa kel resolution. But an agree resolution mi winji wueno. An ng'ama nigi duoko kanyalo wacho ni ba mujuki kori pingo koro miwa solution. An gi solution. Solution mara en kama. Wagolo chilo wakelo Peter Masara. Mano namba 1. Peter Masara nyalo wacho ni mbunge wasane gimo timo chilo no bedo mbunge. Onge gimo chilo timo rongo. Ochilo ni obedo minister mar energy. Onge gimo chilo timo. Koro chilo dwa wuondowa. Ne diere ka koro pesa ne on kanga no bedo minister mar energy. To ngani kata Migori kuma wuoke no. Nitie some places maonge stima. Mangiso ni ngani en failure. Iwinya mokwongo. Then failure neni ochako otingo kelo no county government. No wuondowa. Nikia ni giming'eyo. Nikia ni joge pinga. Nemo miyo kati bwana. Peter Masara tiyo. Kendo wuotho kopo kotimo to piny ni bwana. Un jopiny ma Suna West constituency udwaro ang'o iwinja maber to jopiny wach ni wan jatelo kech wan mon wayieri wan wadwaro ABC to wanye pesa ma wan go nyalo timo A or nya timo B or nya timo C koro uyie wadhi gi C ni A C no be kar wakwongo tim C wawe B ni gi A wabiro timo bang'e eka pesa Peter Masara tiyo but ng'ato ko bwoko gi dhawo baba dhawo ka wan wakano dhawo wakano dhawo to ka dhawo ne mobwogo wako to ritwa 27 obiro ng'isi kar wang'e dhawo wabiro goye kura kweli. But samane urwako jatelo nitiere problems kata weche moko achiel ariyo adek munu kete mbele ne iwinja oko ningo beni wawacha ni kaka jok moko mono wacho ni jo ODM ne gionge gi manifesto. I'm sorry to say this but jok moko ne wacho kamano gine wacho mani Ruto rach to nok gelando ne jopiny gi magidhe timo in kiwacho ni ati Ochilo okti awinjo kiwacho ndara kende and county as a whole en gi gik moko mang'eny kabisa ma samoro in iketo mana wang'i achiel ni be nitiere gik moko mine nyalo wacho ni nobedo promise ne the team school moro mane the ger to koger weri gi ndara isewuoye maybe wacho ni CDF noningo bed ni ichiwo ne kuma chalo kama pod onge nyaka sane nikech county utingo gik maduong' ok nyama wacho ni ndara kende maybe ndara no miyo last priority wawacho ni ndara bro loso maybe etam matieko godo gine Omari sama tieko go tam Omari kikibed lawyer mar Ochilo ok lawyer apenja kikibed lawyer mar Ochilo mari apenja iwinjo mari Ochilo nyaka yier governor onge gimo nyalo benefit gwano nyalo wacho ni magi mochilo satimo ko chilo ni bill mar stima mar hospital mar county government otame chulo mangiso ngani onge mangani nyalo timo ibande gi Kenya Power 59 million wachuno James Wandai go simu ne Kenya Power ni kama meko hospital ko to we Nauru wabiro wuoye modo meko offices mar county mago to ngaduru ngani ok nyal konyi kabiri mar hospital ok nyal ngani kidhi hospitende tema mi Migori onge yath osiepna onge yath MCS monego bed ni tiyo bodi korgi ne ok nyal wuoyo ni gavana wach ni gavana en ruoth ng'a barabara rach hospital onge yath gijende onge tenda momi kijende ng'ata chila okawo mi tenda Migori mzima ng'ani ma benefit koro jomodong gini gitiyo kanyo wadhi puro mchele dako chilo gerwa kambi kada mar mchele mi puro kuja cha daga no idaga ni ama kambi mar mchele ma gik moko wachi biro tim ne wan gi pith mar rech nyochono ne gitimo kadi mago ewa gik mano ng'ano obiro lonji luongo ni former PS mama nini CS mar agriculture Peter Munya pur mar mchele matimore kadim macha gimane ng'ane manokelo Peter Munya en kaka governor ere mare mokelo mar pith rech no mako nogore piny ne giwuondo jopiny gidhi keto pesa onge iwinjo siepna koro onge gimonyalo kwano kuom governor ni onge gimonyalo kwano suga industry boko wuoye ng'ani en ng'amoling en olandonwa ruodhe olandonwa kene bana olandonwa dhawo watu samno adhi gone kuno kieno jadhawo koro onge gimanyalo kwano kuom Ochilo gimanyalo kwano ni en oja ODM owinjo ODM
but ja piny manogo ni chilo kura onge sani nitie chiro magidwa mukilo ni chiro sare mantie Awendo chiro ni muko to jo piny no uso mwandu gi mano winjre gi sirkando bado magi gero chiro ngani koro wuono no yudo pesa World Bank odwa muko jogi moko ba jo piny kokoko ere gima ngani dwa benefit jo piny ere okokungo ger mo subtadi ka mondi wangne yath mondi eko bi chiro oweka ni ko gido pesa to gimuko to giweyo gikuongi los no system mare ya hospital mondi eko duogo mondi kono mangisi ni bana ongi mwana kumchilo anto pod okni tafadhali ke ngato wachniyo maybe ntie kaka nendo hiro chilo or gimoro apenjo jinin question kawuono kawane LTN kaendi mostly an minena e kamera but ngata chielo ok man kai donge nitie ngamo ningo bed ni winjo ni sauti nini ni sawa nikech won wabedo kodi an ngeni wuoyo ana winji but ngeni ok iwuo mondo wawinjre kodi kende owuoyo mondo jopiny sauti kolal kawuono done ji dhi penjo ni mari ang'o motimore but nitiere ngama is responsible gi sound no kamera kasa moro nitie kaka ndekne nitie ngama is responsible be ise penjorini ya ma wawacho chilo ni samoro MCAs emok titijegi e kuondegi nikech ochilo to anyalo wacho ni TN overall mar country mangima to dong kuonde matindo tindo kuma kuonde matindo tindo miwacho gi gwenge kuondegi dong wen gi MCA tich mar MCA en ang'o kapok walao governor kech samoro nyalo lao governor ng'ata chiel kare MCAs modong moningo bedni konyo tiende e joma richo adwa ng'isi moka pandi MCAs ma Migori County ochilo buogo gi dhao ma last time apani gi dweche abich mokalo ka dweche 4 mokalo MCAs ne yuak iwinjo ne gi yuak nikech nokete gi matek gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo obed arus, obed nyasi moyiedhi ingo odiochienge kaka mag nyuol mago duto watimo e bwo ot achiel chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi posta maywayo ji machiegni kik chandi rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74 The Nash Pictures waparoni kinde kendo wandiko sigana. Sorry Nyakwaramogi ne wane break kanyo matin ne sitima ng'adore ing'e gik molos gi lwet dhano koro iluongo ni sitima gine jatendi ina Jimmy Paku malich iluongo James Wandai intellectual James wadwaro the main power line mondo donje LTN mondo kek power chandwa power no lal kanyo matin Nyakwaramogi koro ne be pod wawinjo lendo kanya chelari adek but pod wan kaende gi mjuku ing'ama nena from all the counties wadwani bende nikech LTN kaende kuma iluongo ni kuma mopandi inyenyo elela watemo ng'iyo the other time ne wan gi Wuod Ndhiwa kaendi iluongo no Jody Wuod Ndhiwa ma bende dwaro senator ka chendo kijana matin ahinya embe notemo konwa kaka uma be obet kobam but ingini jasiasa nyalo wuoyo kaluore ni odwaro position ne moro kanyo gima mora gi mjuku owuoye neutral ground nikech okong'a mawuoyo mondo keth nying ng'ato mondo miye position no eno wacho ni bwana kanyo rach solution nana neno ni wakao ng'ane ne pod wan kacha kuma bende no wacho ni samoro wanyalo chayo jatelo to kare jomotene emok tim tich kaka ambe na wacho ni sani kaka stima no lalcha nitiere ng'ama is concerned mano ningo bedni tema chelari adek in ne podi lero no kacha chaindo samoro MCAs wa maricho namba chielo mari Kaluo nyaka wawe yero guns mano be gima kelo shida maduong' Kaluo majority MCAs miero Kaluo gin guns I'm sorry to say that ng'eny majority miyiero gin guns a few people jomo somo mong'eyo ne leadership en ang'o but ng'eny MCA miyiero kanyiero gi guns gine gin guns mar wabunge ne gin guns mar chama koro chopo time manyaka ware wadgi koro guns komi guns ni kia policy
mar county. Yeah. Guns ni kia sera. Guns ni kia agenda mar governor. Guns ni en kachacha dhie bede parliament county assembly gichama musara. Kipinge Kipingo tigoi. Guns nyalo tigo golo speaker. Guns nyalo tigo golo minister. But guns ma MCA ni ok nyal golo governor. Guns ma MCA ni ok nyal kwero governor gima governor timo marach. Emomiyo wan gi shida kaluo. Iwinja maler. Ng'eny majority MCs man kacha gin guns. Koro guns ni governor nge control gin kech ma guns ka miye pesa matin mano gimorumo. But ok nyal question kaka governor. Ni why governor nyoi wach maber ni wa locate karibu 300 million ka. Pesa ni okwane. Last time waketo 200 billion ka. Okwane project ni kadhi. Why now kindu manja wachakwa mida another 100 billion. Okonyal penyo kecho onge knowledge machal kamano. Winya maber. Koro sometimes I blame chama. Ta blame ke chama mokelo na guns. Magne guns meg chama. Ochopo time mangiso joluo. Jogo kura maka luo. Wayer jotelo ma MCA sana MCA ya kwa yeri jo marieko kaka wabunge tij mambunge tiyo che tij ma MCA tiyo waweka guns no kete county assembly wayer jotelo mocha mbuk kaka kidhi yo mabei ibiro yo majority leader ogindo tipo njugo oginde ngamo chamo buk ngama dwaro mbunge ngisa MCA moro ken madwaro mbunge kaluo mopogore gogindo kwanagi akwana angisa kata migori kumai kwana MCA madwaro mbunge onge guns nyakwa gol guns gi telo wakil jomo chamo buk makidhi tamaria MCA tinyalo manyo komod bura mamalo koro gima timre kaluo MCAs ng'eny gin guns go nya penjo governor onge gima ong'eyo go ngum gi turo mesa to gi ketho mkutano koro ng'ane nya penjo governor koro an manyaka penj governor an ok yiero ok chula koro atiyo tich mok chula an koro atiyo nono to ng'ato chamo msara to ok tije koro kare ok jopinyo chula tiji ni no ningo bendi matije MCA. Onego bendi tije MCA. Mapenjo governor. Kora jatende ana penjo ga dok chula. Tata onge payroll. To ngama nitie payroll to luor penjo ngano ke onge gimo ng'eyo. Ngano ng'e magwe mesa. Men in black gima ng'eye cham. Mari kuma sliba ntiere. Gire makikone ne wade interview. Ikoni en gwe mesa giketho mkutano. Kende mag MCA. Maduoko ni dog ni ne okagicha wakati. Maber. Miwa marwa. Miwa marwa dong watieko. To magi gik matimore madwa ng'isi. Adwa ng'isi kawuono mari. MCS maka luo. Sana MCS majority maka ODM. Adwa okapandi MCS mar ODM majority gi gin guns kata Nairobi ka. Majority gi. Guns gi gin masama ODM nigi romo MCA e bonsa. Ma jatelo moyier mogone kura. MCA ni ndo chago bedo bodyguard mar jatelo. Kare joma ni piny ka giro bedo bodyguard ng'ana. Ka ng'ani jatelo nego beni ambe en gi ng'ato dide. To ng'ani bodyguard e chama. Gine bonsa mar chama. Sama chama ni giromo. Bana wadhi kanye. Deger ka luok nyal ger. Wayiero joma onge rieko mar telo. Chama riwadgi ng'ano sebedo ka gwe gik moko e chama. Bwana Omari ni osewuotho kodwa mang'eny. Wang'ni okete MC. To penjo Omari ing'e tij county assembly. Omari kia. Omari osewuotho kodwa, Omari osegwenwa geche, Omari oseturo mese, koro watero Omari kaja. Koro iri wado Omari. Omari koro kinya penjo governor, Omari chama msara. Mani gima timone kaluo. Ko penjo governor to chalo ng'ama dwa gwe dis mochi. Governor penjo koro ng'ama onge gimo ng'e makata ko chag ngogi kwa penje gimo tich mo yiere ne ok onyal explain. Role mar MCA ng'ano ke role mar MCA. Manyiso ni most of them oketha keta kacha mondo fill positions. Mano kende. Dog yes gone chama yes kende. Mani gima ng'eyo. Onge bar japiny moyiere to onge. To gigi kelo gi guns makaka Junet gini makaka tel makelo nwa joma ok nyal tiyo. Omiyo kaluo nya dongore. But kata ka party gone ijogi erokamano imiyo gi reward. Wante mapod wadhi ga e ballot box. Ang'o matimore? Mjukui ni ng'ama wuoyo mariek. Ang'o momiyo ikawo gun? Omari poka igo kura kaluo. To dhi chune wang' nadhi go kura kaluo. Dhi chuna wang' nadhi go kura kaluo nikech mondo wagolo chilo, to wagol guns, wakel jam cham buk. Ok ochune mjuku nyaka yier MCA. Ok ochune mjuku nyaka yier senator, but mjuku dwa lande injili mar kedhi e debe. To ng'eni glese gi, mane gi gima rachar, mane gi gima rateng'. Rateng' ni mit, kar wadhi gi rateng'. Rachar ni rachar to kar ok mit. Ok onya konyo wadhi gi gima rateng' mamit cha. Iwinjo maber. Ochopo kuma ng'isi jago kura maka luo.
owe yiero chama gunsni oyier jatelo maber to gino setimore Suna West 2017 ko yier Peter Masara independent gino nyotimore Migori County ko yier women rep iwinja maber mai gimo wadwano watim nyaka MCA ngato we wuondi ni kiani ni nene ngato ruma yier penj ngato ni bwana in miro chung MCA ngisa role tije MCA nango mokwongo kapoko ngisa agenda ngise bwana idwaro MCA kwa dage ngiso tije MCA telenga len koro explain tije MCA ko tamri ngise baba in de manti machelo ti nyaka yier ngato ko ngi role mare masama mujuko dhi county assembly mujuko dhi wuoya county assembly ni governor my role en ma to an gimo nek bana timen magi ma man gratiro mar penjo governor iwinja koro ka ngato poko yier man mi wacho ni japiny ayie kodi japiny ma Kaluo be koro nyaka we chama japiny ma Kaluo be ni kon tiek kuma sama nyaka koro nyaka kwe Raila nekech magi joge Raila to joge ma inyoa iwinjo ojo nyaka baba jogo to raj ngano kia tije MCA baba waeri bat ngani to kwad kao kida kichuno gi ngani to we chambini wayiero ngato wani koro kosa yiere to dugo ngatini wadugo ngato wani e chambi ore riembo e chambi Kaluo biro gerore to ka buru yiero jogni kiene chamo wacho bana ngiso anade gi jopiny ana onge sida Raila japiny ma bi e ballot pe bangiso baba we yiero ngato ni jachama yier ngato monge role modhi tiyo we yiero ngato baba yier role ka ngato baba ni onge role ne sawa ka jenda ne beber sawa yier ngama onge role gi ngama uso sera onge bana adwa ngisi Kaluo adwa ngisi kawuon county angwen onge MCS manyalo summon governor awacho ni kawuono mari onge MCS mabiro summon governor ogodi chieng kata nyalo governor ogodi chieng mchima MCS ma Kaluo biro summon governor ngisa governor mosa de bedo attempt impeach Kaluo ai wan kodika wane igna parga i county government mara parga adek ngisa governor mosa summon Kaluo mo luong ne bio penjo dong samoro poko neno problem maybe okonyal joko oknyal idwa samon ngad jatendi idwa samon ade onge giminge tije MCA no ongamo kony makata gavana ngeni magre jomwa konyo wakelo kaka puppet bwana ngado we wuondi bwana nyakore mogi winjo kaka chalo kanyo no endo pod wan ka ende gi iluongo ni Mjuku mabende otemo fuononwa kanyo chal telo ma Migori County iwinjo ko wacho kendo komor ahinya gi kaka telo chalo iwinjo ko pingo sana iwinjo ko wacho ni ati ok tim kamano but gigi te an korka kora taneno ni pod duogo ne jopiny nikech gigi okwanya yuago kapo ni ati ne wayiero jotelo beyo agoro kamano ahinya ne Mjuku nikech owacho embo wacho gi dhoge ni kato complain ne telo ma Migori kamano ento nokogo kura Migori koro nyiso ni imbende ni participate telo marach ma Migori ana yiero telo ma Nairobi momiyo ambe Nairobi adich ko nikech ambe na ngama go jana madwaro kom Nairobi gang'o biye mambe ngama na yiero no ti otiyo ne chama iwinja maber sama no biro no ngaber sama ngama na yiero Nairobi ga bok ti olokoro tiyo ne chama anapane lao Migori ni koro korikone to onge ni kora koni an bana biro ka mar wuoyo gi jopiny wan ok ane mudho alaye od to boka biro ka ni ng'ato chula abire lo japiny miwuondo koro kata migoch warach ambe kuma nagoye kura an gi penj mar bebe adwa nyisogi joma ok ti joma namana nagone gi kura kapok iwacho kuma iae kuma maybe Nairobi kaendi mabende pod iseyo telo margi kaka rach mokalo ni in gi suggestion mar ng'ama idwaro ne kopo ni chilo wuok to en ema mondo kete gin gik mage mabende osetimo kata sera ma in oseuso ni in person ma ineno ni sera gigi koketa into action nyalo konywa kaka jo Migori Peter Masara wacho pile ni en kaka Peter Masara okoti tich ni en jatelo otiyo tich ni en musumba jogo kura mano tik namba 1 to Peter Masara gik motimo Suna West obiro to luongo ne jokama omiya pesa gi CDF adwa timo ABCD uno dwa mane mokwongo okotim pache to okotim dwache otimo dwa jogo kura wadu mi wadoro governor machal kode iwinja maber ng'ama biro piny jokama an gi pesa osemiya ere gimonego waneno kwongo tim mondi kaka un ma uke un ma un gi shida un jogo kura jokura wani mbunge ki wadwa ni watima class go we oromo ero kwongo kelnwa laptop mondo nikech wati wan gi CBC
Nekech wasomo CBC class nitie, lakini CBC wakonya somo nekech waonge internet, waonge laptop, waonge tablet. Iwinjo bet wanya. Mano gima jopiny monj, jopiny neno shida ka. We wakel ne gima. Iwinja. Koro wado jatelo machala kod ma. Namba 2, wado jatelo moikore ne tiyo ne japiny. Ok moikore tiyo ne party, kata jatelo moikore ne tiyo ne joma chielo. Peter Masara osenyiso wachia mar telo. Kidhi constituency mari biro neno gik mosebed ka timore. Kata gero kaka dongruok barabara, skunde moger, ineng'isi ni ng'ane ma ng'amo qualify bedo governor. To kata no wach ni poko wach no bedo governor. Opodo wuotho e sub county Aboro, ma Migori, mondo penj joka ma achung kosawe. Koro kwa yieno chung kaka wacha kaka neno romo no. To biro gis jatelo koro kaw. Masa oromo. Iwinja. Bwana Migori kaunti wan gi wabunga ariyo matiyo. Modong ok ti. Wabunga auchiel. Ogi makonyo go jo Migori. Mia ji ariyo. Ma Peter Masara to ibiro mbunge mar Uriri constituency mako gola Nyamita. Ler. Tiyo. Ler. Pokaro jogo kata nemi gi aonge nemi gi jopiny gigura. Aonge nemi jogo. Jogo kata pogoromo kodi. Podi. To in neno tich maler kanye to in Nairobi. An wuona dhi dala akalo Uriri. Suna East Kajunet kumae jakumo tegno mano mpaka na mano county mar constituency mar gola Nyamita omakore gi Suna East ni Junet nango jakumo tegno. Suna West kuma Peter Masarai omakore gi Suna East wa koro mago gik mang'eyo gin kuonde mawuothe taneno gik motimo ng'iyo sikunde tang'iyo barabara tang'iyo gima CDF otimo tang'iyo gima CDF okotimo kod wangi joko qualify gi over qualify mar bedo governor mar mondo giwe loso gine constituency gilose county yes magi joma wuoyo about sugar industry magi joma wuoyo about fish our Lake Victoria ma governor tam wuoye iwinja maber otamo senator wuoye lando mama ni en mukra tego to gik mokonyo to onge iwinja maber wadwaro joma ng'isin bwana wan gi Lake Victoria Nyasaye no gwedhowa pigi ja mondo watigo maber. Ok wanya koso pi Migori to wan gi lake pi maler maonge chumvi. Ang'amo ni dhi chuo pipe many sola ma tigur kacha to gonwa pi to ringe mier tete ma Migori county to pi okuny. Itwe magi masinde pipe mier ka mier nigi pi ma fresh ma ji okom pi mothiedhi pi maler. Bwana Kaluo Nyasaye gwedho ankora ng'aji dwaro tich mayom. Imanyo kada do sponsor to wekere wanyo titwenwa sola werigi sitima chendo sola monge bil ing'aw kanyo to pi gore dala ka dala nigi pi maler manyangango ma mano an suane mako gola Nyamita nyalo timo Peter Francis Masara nyalo timo iwinya maber to ng'amo qualify saidi en Peter Masara. Ang'o miyo kinde Nyamita gi Masara miyo gini to Nyamita be wacho ni tije ler ang'o ingo go governor mokoto bado ne constituency Uriri okonya duoke Uriri koro nyakwa idh malo wakocha wachini dwano duok dala wabalance chunya dego mbini telo koro mane gimo balance to en mwanena koromo wuoyo bo ng'eyo gi jopiny Ogola be ong'eyo wuoyo but wang'iyo ni Ogola nyo in ka koro Ogola unyang'is ni kade inyalo compare kidwa senator or in minyalo weyi koro kiduoge mbunge or waketi senator mono uti sera uchalre koro umuyie. Senator be in gi solution de cause senator to kira solution de mo miatele ma senator biro ringo kweli biro ringo yako yao me wanga mineno ka oromo senate ka senator nitie dhano mang'eny bwana mon tie ka sana ne ko kunyo GP nyinge moko adwa luongo bato kunyo ni sani GP Migori county kak ng'at moko yier nyalo kunyo ne jok piny pi to ng'amo yier to wuodwa go PR Nairobi ringo gi chopa luo mama Maida kama Maida dhi kante en matoke gi ndege kare Odinga dhi kante en matoke re Odinga kwa no yier no lu Raila koso no yier no lu Mama Maida tiyo tije kaka men piny owere gi Mama Maida Raila Odinga kego ni tiyo tije owere go kego ni otine jo piny tijgi mag jotelo moda kwene ochopo sama time gimi baba burek baba niga faya mameke giwelo baba kumora mora wadwa ng'ama ko yier to tine obed musuma wa jo piny edi olo Raila gi ida kumora mora edi mukrete olo Raila gi chopa sasa kumora mora kata kumoko dwaro sari kore ka chok fulu madiere edi mukretego ba wajini ati gine mi Raila gida break disa moro kata mana ida gi Raila dwa manyo choko to ken koko sieko chopa moro ko kare mano mano edi
Bwana uone di mana. Okay. Yeah. Koro mano wang'iyo politics madala. Nitie gima ok anyal bende ya kaendi kata iluongo ni Pielo Lumumba be nowache. Omari sani koponi ng'ato meya kamera. Abiro appreciate ng'ano. Nikech iwacho ni wadu kakiero riwuon. Mana diro mari. Ahero gima kwongo biro ira. Ng'ato nyalo wacho ni Omari aneno kitiyo tich maber to in gi microphone achiel. Adwaro medi. Ng'ano nyaka wer. Kabisa. Iyuda? Idwa convince japiny nade nikech japiny en ng'ama oseng'iyo yiero ge iwinja ma kokigol to kata in emiwachi ni eti bwana adhi duogo Nyasaye duoke dhi bedo peyo muserito cha ok giyieri pod gibiro mana yiero ja 50 to ja 50 ni maigi mosebedo ka bagowa nikech ang'o wadhi ne 50 bob kasto bang 5 years isafa wi 50 bob ni ere kaka odwa convince jopiny ni it is not all about handouts, it is about manifesto gagenda mang'ato nigo. Omari dwa timo ne county moyae ang'o kata constituency moyae ang'o kata ka en ward odwa timo ne ang'o. Mano gima ok wang'ega in kaka mjuku ere kaka idwa convince japiny mawinji sana. Omari jogo senyore igna 13 to kendo gidhi nyore igna 15 mabe agoero kamano kuom menyruok gimede nyore kabisa. Koro adwa wuotho Ruto dok ok Ruto awuoye county government ng'ana awuoye county government igna 13. Okay. Ruto ni igni 2 gi nus. Ineno gima timore Omari. Gima wache luo trending ma girodwa ma gima gechiko itigi dongo winjo ka jomoko winjo kaka jaman. Yeah. Wadwa ni giwinjwa. Koro an gima biro timo en wuoth abiro ngiso oyier 50 oyier 200 oyier 1000 oyier 500 to hinyre kuom higni 5 or owinj sera ma Mujuku wacho to yier Mujuku to Mujuku kele yath hospital yiero mare to kode ko insist ni Mujuku nyaka miye pesa abiro miye pesa takwale kech nyaka duok pesa nyaka duok pesa to sama sakwale kikarom kod no wach ni kendo kati abiro pe ni duok na pesa mana miyi kech 200 mamine na miyo ji mang'eny amiyo the whole county. Ipana tiyo gi pesa di. Koro japiny be nyaka we pesa. To gini timore mana ke jotendwa be ok dwa biro e village. Jotendwa dwa no pondi. An ko yiera san kaka mjumbe to okabi tint garabu gacha bulak. Okabi yiro joma kor gidongo. Abiro bedo kaka kora tini. Tawuo gi jopiny. Kaka Peter Masara time. Kaka Samuel Atandi time. Kako gola nyaminta time. Iwinja maber. Onge bodyguard mar gwe jopiny. Wuotha no mo jopiny ngi kodi makichopo to ok ni kwa ingi sinjatelo. Sitima cha chandowa. Light makacha chandowa. Picture be sani chandowa. Koro iwinjo jopiny ko jopiny ok kwa. Ugo mbaka kuwuotho. Ok ni relation bedo pesa. Ni bedo pesa. Mangiso ni weekend ng'eny dala molo ka ng'eny Nairobi. Iwinja maber. Koro ging'iyo kodi. Mok ni koneni to nyaka gonji. Gima timore kata governor wa. Governor samo yiere to bendi. Tok chamo muma ng'ani nigi gecha 10 marango. Mike. Gen kir makanya. Bwana president na chiel Kenya. Governor en jatich. Kaka mbunge. Governor chal gi MCA. Ng'ato we wuon ni governor president. Magi gik mitero kaluo. Governor kwalo pesa to ok nyal tiro kechu yie ku eno en president. Governor en jatich. Magi gik manyakwa. Omari kidhi Central ka. Kati dhi Rift Valley. Governor ng'ama lawo tok ba governor onge. Governor ilawo governor makaluo. Emilawo kende. Adwa ng'isi kawuono. Kati dhi Nam Chumbi. Governor ok lawo. Kati dhi North Eastern. Governor ok lawo. Ongama wuotho non mol. Makala wuotha be ng'ama jigoma mbaka. Ana soro ngwa jumbe mang'eny North Eastern ka. Ng'ani ng'isi ma mbunge, ng'isi mbunge mane. Ba wuotha non mol joma lungo tonge onge. Oriembo gari kende. To ko biro go kodumba kote modhur pi kanya. Ng'ato kire mano mbunge. But wan mbunge wa ng'ato ng'ama kera ndiko nyinge. Agoge maduong'. Ni no chungo gare to mbunge. No kela agoge. Ni ng'ama kende ko nyinge agoge maduong'. Bwana uone bonza mara. Bwana ai bwana. Wabunge ma kaluo, jotelo ma kaluo nyaka ng'igi jopiny. Governors nyaka kwer jo marite ni bwana we go jopiny. We jogo bed normal. Iwinja? Wamos jogi, gewinj ywagi, iwuotho e village ing'iyo gi jo. Koro ng'abiro kwayi pesa onge, ng'ato biro ng'isi sida ma okale. Itatwa sida no. Iwinja maber? But one governor dwaro ng'isi ni en jatelo manya orite. Ba irite to ok ikony kaluo. Kaluo dhiere gima ikonyo mago ji.
Karangi kabiro to udhier. Ere gimo konyo ji. To jomoko mok riti, to kidhi gwenge tino ka dongruok nitie. Bwana. Mano koro nyaka gichenj. Nyaka gichenj. Gipunguza bodyguard, gipunguza geche. Batapa ni bodyguard to kotenore gi maendeleo. Magi joma goji. Ng'ano keto arita kwe nikech ng'ano ok ti, emo nyaka med bodyguard. Iwinje kuma tija bede. Igino joma ok ti. Samo feel ni ok ti jopiny nyok dware, koro en gi bodyguards mang'eny. Magi nyaka kwer. Yes, koro giti to giwuotho kor gweng' mondo pesa cha owekwagi. Mano wachamo kor gweng'. Koro generally kapok waya e kor gweng', wawacho ni ati kawuono wane mashinani. Siasa mashinani. En county mani mabende inyalo wacho ni tiyo maber mopogore gi Migori County. Kisumu ma bet temo bet. Bet tem to podi bet. Oma be ipako. Ba maka onge, maka PR. Ipako mama. Onge ipako mai online to onge. Onge. E ground mokwa onge. Dong mama nolonyo mokwa ok ti en kanye. Ano ka onge chuke gi mama, mokwa ni kanye. En kanye otiyo kanye. Ok ti. Koro wapunguza PR wati uru. Ke yao ni baba, ayao Mujuku Company Limited. Mujuku wadane ni nyako ti, oko kunsa moya ito. Wayao Mujuku Company Limited. Maloso kijuku. Maloso kijuku. Maloso kijuku kinyakwa ng'iew pile ka pile. Koro kijuku ipogo mana one month. 1 month. Month mana riyo tunde ji olwarte. Kare kijuku. Kijuku onge. Iwinja. Koro giwego PR. Inwacho ni Gladys wanga go PR. Bana onge. Ano ka onge grajima mokwa ni kanye. Joma be neni, mama go PR. Oka wuondgi. An gi ji mangisa ni Mujuku eri gi jakom deal wa gi governors. PR ng'eny molo tich. Nitie kaderi mang'eny. Kae barabara madongo olos maber ka gimel gujonge. Obuka lam onge. Magi matimore. Bwana Oma be nonego yier oyugi magwanga. Awacho yweyo. Awacho. Ng'ama intelligent. Monge gi omiyo dwa bedo jatelo. Ok ng'ama okeli chamo wacho. Iwinjo maber. Magi gik mangiso bwana. Magwanga ema nonego beni bedo governor. Ma Oma Bay. Ka jo Oma Bay dwa dongruok to giyier Magwanga o ai deputy governor obed governor ma Oma Bay. Dongruok biro neno. Wan golo Kimira. Mama dak gere kambi mar mchele. Dako gere kambi kanyo. Ki gado koni, kochia, mananas ntie, dako gere kambi maloso juice. Ere wati maber. Oma be man lek Victoria makoma duong, dako gere kambi mar rech matin. Mano wawuoyo. Mano mama miketi. Mama poda keto lindi mariet. Iwinja? Wabi ka bondo. Kumane wiwacho ni rabuono time nam. Dako gernwa kambi manyalo sono kata yoloso sikonj. Dongo tiyo en mama. Mago dako tim. Gik mayot seriously. To ka jakom dhi Addis Ababa to mama ka okmoke toke. Mipani embe odhi koni jakom kura Addis Ababa. Ipenjri to kara ang'o matimre kalu. Ipenj ang'o matimre kalu. Mama tokra ile manena Addis Ababa ipenj to ang'o. Ibidhi go kura ini Ruto mago kura. Okin. Ang'o miyo mogira ila Addis Ababa. To jo Oma Bay to yieri. Wadwa neno ko ger kambi mar rech. Wadwa neno ko ger kambi mar sikonj. Ka bondo kasipul kaji kumara bona ai kaluo. Onge PR mingiso wa online. My friend, adwa ngiso joluo. Kapor gibiro go kura ni wuondo gi party. Kapor gibiro go kura ni wuondo gi jomoko. Mago PR mtandao. Baba dhier mabiro chomo kaluo. Ong'ane konywa. Yani chiro mama gonga. Okinya pako mama. Yani Raila Stadium. Bwana Raila Stadium. Makane gigi awiti. Mano tama witi tieko koro tieko. Okonyal gedo nwa gik mana witi ochako. Iwinja maber Omari. Mare nyo chako mokwa. Ofel ok ti. Awacho gima nyo chako mamare. Ok ti. Magunga miwacho no chiro no. Iuse ng'ini use hewa. Kose iuse ang'o? Iuse dok makalo. Mama kel mokwa abed brand ambassador. Yes. Brand ambassador. Mondo koro waus mokwa. Mama. Oluong kata Mujuku biuru ko mari wo confirm ni gini tiyo. Wo mtaka dunia menyo wa confirm ni gini tiyo. Sando wacho mama sando ko ti wawacho.
Koro kwa mama tich wakwa ene mama wan joporo miwa wabed brand ambassador mar moko to kwalande hewa mano gima nyako yeke no ko bilando hewa ok wanyal lando gima onge gima onge to ko nyala nyaka waland mana kama ok watiyo kama ok watiyo koro ko ikore ni ok watiyo to wabiro lando ka wan wadho land hewa mando ok watim mando abiro ringa weyi jopiny on maki kendi ndara mawuok Rodi kochiko sori negi potholes seriously nolose mano kinya wache mama county government koso national government wan wacho ni nikech ene Homa Bay county mago PR mago ne national government my friend mago PR mago koro mami chama extra onge dina Kisumu Professor Temo oyawo barabara oloso drainage Kisumu ler but tichonge kare mago kutich kare drainage ni mono baba udichoko ni ero se losogi ero walosogi gi ler sani aya koro ang'o miuse ai bwana umbu demand ahinya dong ler koro wachako keto wawacho wasekete obedo maler adwa ng'isi gima chielo mari kawuono kwayo kodi kambi Luo Trending Limited company bedi ng'eni onge kaluo minyamiyo watenda bada mar gero drainage ok nyal miwa awachi ni kawuono moka pandi ok nyal nitiere jomo kao kaluo ni magu mwandugi gin manyaka migi tenda awachi ni ok pandi kaluo kawuono wayawo kodi kambi omari ok nyal miwa tenda wan go mari to wa qualify wan gi everything midwaro but ok miwa tenda awachoni an gi a lot information matimore kaluo ok nyal mi tendo mari ok nyal mi tenda emomiyo youth makaluo kwecho jotelo gi ok oikore mar kwero ng'ato ni baba gimitimo ni mato koro ng'eny ahinya we wakawo mabe wamiye youth iwinjo maber bedo jatelo ok ochuni nyaka bed papet ahinya nitie kuma nyaka jatelo ndio kata jatenda kato koro wami yudhegi kato wami minegi ka wami jodongo gi mondo gime gifil ni gine government iwinjo ng'ato chelo wedi manda ahinya ni en manyako cham awacho ni kawuono wuothi igomba kaka luo giluo tena ibiro ngisi baba youth ok nyal yudo tenda kaluo December an Kisumu jo Kisumu galuora mare rita uru LTN biro kanyo ng'ato ka ng'ato iluongo ni lazima tusikie sauti zenu wabiro gi Luo Trending mashinani mondo mikori kono maber ni timi utenda koso tenda gi unu yudo makitiyo koro Kisumu to temo wanyalo wacho ni generally kwa nwa grade ji Kisumu is somehow to temo counties ang'wen mag kaluo to kotemo gi Pes County otemo gi Pes National Government Pes County to pod lala yeah Buena County biramo no mera wan gi Kisumu County right yes wan gi Siaya County wan gi Migori County wan gi Homa Bay County counties ang'wen mag piny kaluo ere kaka inyalo rate gi ere ma at least inyalo ni kato kan namba achiel bato temo koro gi kuna mtu anasema ati mimi si agency. Ati mimi ni mkubwa sana mimi si agency. Mimi si agency ulinisa. Mondi yudisikiza tune mar Gen Z mawanch kod Mr. Mbalamwezi. D-Star, aboro achiel star, ochiko adika uchiel hash. Unajua nini mwaka yangu? Mimi si agency. Sitaki hiyo mchezo bwana. Mimi usikai agency. To set Gen Z by Mr. Mbalamwezi as your skiza tune, dial *811 star 936 hash. Tulizaliwa na wewe, unajua kweli. Sitaki mchezo bwana, mimi ni Gen Z 001. Sisi tunaenda maandamano mapema. Sisi Gen Z. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Ne oganda luo kendo e piny luo. Oganda wopong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond luo, bedo sulwe mar oganda luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai,
Your talent, our stage. Let the search begin. Man number chiel, man number reyo, man number de, customer to dwa yuayai. Kisumu temo ne kecho Uhuru Kenyatta. Omi ang'isi, de onge Uhuru Kenyatta, onge ma Kisumu de timo. Handshake partner. Madaraka Day. Magi gimo yaw Kisumu. To kidwa ng'eyo, ineno papa iluongo nang'o, en Kenyatta kosa Ng'o Stadium. Kenyatta Sports Ground. Sport Ground. Bedi ng'eni barabara no ng'ama kiwanja no, pub no, ng'ama no gora pap no dhi gi 10 million. Gora pap. To gina mang jotelo ma Kisumu. Gora pap 10 million olal mita par. Gora pap kende. Gora pap mita par nolal. To mano dong kata wan wanyalo goro. Emang'isi ni ok inyal yie mondo waber wayor tenda. Kech wabiro golo gima qualify. Sani LTN ni mabor. Mabor yes, dog inyal yie. Ubet gi nene ka kamera moro mamenyo gi. Jok machiemo gi kamera machielo. Bonsa mineno. Bonsa machielo bacha kamera. Bwana to. Emi ok inyal yie. Piny Kalumi odhier na to pesa ni da. Pesa nitie. Iwinja. Gora pap. Mita par nolal. To standard ma pawno nokochopo rate kaka nidwa noloso. Wamedi soda. Yo mikiro ga dieri. Ka gin adieri to sawa, ka gin miriambo, jogo neno ng'awuoyo. Wamedi soda. Soda podete. Nani? Wapi yule aniongeze soda hata mimi? Siwezi ongeza soda na mimi agine soda. Wadhi mbele, hata soda agremea. Koro. Pawja no Uhuru dwa nogere standard mamalo manyangafu. Emomiyo nochiwo, momiyo nowil nyinge Mambo Leo to Kenyatta Sports Ground. Yes. To magi en Moi. Nen Moi. Ineno kumogen Moi Stadium. Ine kumogen en Kenyatta, Moi en machielo cha. Machielo manoger ge KFF cha. Okay. Iwinjo. Koro ma sama ne gere. Nidwa nogere standard mamalo. To gima rach joma nokwal ne gin ma jotendwa. Moko chopo rang'iny mane dware. Iwinja? Yeah. Onge jakuo mabiro oko biro kwalo mwandu. Manyiso ni kacha no olega dao. Pesa ni nitie. Adwa ng'iso mari kata kawuono ni ineno port ma Kisumu Uhuru wetiyo gi pache kaka jatelo no tero jolweny. Doko tiyo. Patel go dochamo te. Nitie joma feel no mari gini kwa en pawo mari to ok obiyudo mari samoro timo gige wa maricho. Koro nyakwa keto mari wikidi mondo mari oyudre samoro tiyo kodwa miyo mari 50 kata 100. Odhi timo gi maracha. Iwinjo maber? Mane paro ma jotelo makaluoni go manyakwa tamre jotelo ina okelo jotelo mabecho. Iwinjo maber? Kogero wanje cha tuke biro ber nitie joma biro timo kanya ng'ogi ni mango kodwar. Idwo gima onagi nitie wikidi. Seche 24 mako wachni hero to hero bal. Be en kech mako wachni kau cha. Bana Kalumi nyalare 5,000 mago ine 5,000. Bagada ko me kata ng'ato mato kayuagi 5,000. Nyalo mai Kalumi mano pesa maduong' kariesi. Kimiyo vijende makadu. Ke jongi gima kitimo magin ko gi pesa. 5,000 inya negni. Inyalo negi ne ng'ato 5,000. Inyalo mi ng'ato 5,000 no biyo negi 5,000. Neguro mari. Pesa. 5,000. To kuyele 5,000. 5,000. Mari otho. Ando 5,000 ke ng'ato nega ne bia mi. Bia. Gili ka 5,000. Bika wala 5,000. Me appointment ke na piko mari. Ma contract mari negi 5,000 yami. Yes. Koro jogo mongo koro winjo gine we. Koro magi emomiyo kedo Kisumu ero namba achiel ero konye gi national government. Aya kwa chakwa go Darubini. Onge baba onge man ma yuago ro Kaluo. Onge. Ng'ato ne wacho ni jasaya moro iluongo na Tandi ting'o mana chuma. Atandi ne mane jim. Atandi meli korko ubunge to timo maber. Akwano wabunge adek Kaluo timo maber. Akwano ni Atandi. Akwano ni Wuod Nyamandas. Mano gola Nyameta. Takwano ni Peter Francis Masara. Migori igole areyo. Juareyo. Kasi dhi kao siaya achiel. Itieko. Kisumu onge melo. Onge wabebe okaneno. Omobebe onge. Okaneno. Koro mewa namba achiel Kisumu. Mewa namba 2. Namba 2 wanyalo biro Migori. Migori we. Anya kang'iyo kaka obado ne bet otem ne bet.
Nyiso ni Obado riembe we kuma. Ni bet nitie kuma no we, ni die kuma no dwe to weye. Kaluwore gi tende kaka no tiyo kaka Obado. Manyiso ni kawuono kopo ni ati nowach ni ichiwo to yudo kobado sirikal gine governor kendo timora amora. Anyalo mor kech ne wayudo tenda. Joma ne piny gi ne yudo tenda sirikal Obado. Iwinjo maber? Nitie joma ne yudo tenda, joma piny joma normal ne yudo tenda sirikal sirikal Obado. Koro nitie joma feel Obado afadhali kata kan wach ni kena ng'wana timo but ne wanyalo yudo tenda e sirikal ngawa sirikal Obado. But joma wuondore gi to tenda onge mayudo. Awisi maber ni onge manyalo yudo tenda sani. Sirikal maber neno ke Obado nok ja ODM. Obado ne pingo ODM. Emo Obado nyaka mi tenda ne ke feel ni japiny. To joma yier gi ODM godfather gi onge time nitie joma miyo tenda mokel nying gi. Gin gi ng'e maber ni baba kapod nitie telo margi. Japiny ni en ng'ama tiyo kode sa midware. Omiyo namba 1 bedo Kisumu, namba 2 wamiyo Migori. Ero wakele wami mama. Namba 3. Ido wacho ni Siaya ywagoro. Kika winji ni wacho gino. Oywayo. Ang'o manyiso ni minyalo kwano? Roundabout chalo gi Thamos Institute. Obama king'iyo. Obama king'iyo. Tinde ayudo gavana. Iwinjo mari. Kati were kwa iwinjo mari. Gima nyakwa tim. Ng'ato kato yier kumolony. Iwinja. Josia to kiwuone maber. Gavana James Orengo olonye chik. Iwinja maber. Manga mane gide Raila gini kao. Nipe Black Current. Manga mane Raila gini kao. To gise jatelo. Wamanyo ni mondi beda Attorney General. Dosa ne gini andishe. Iwinja. Orengo ni gini tena ka Attorney General. Makumo Orengo lonye. Iwinja. Orengo ne gini bedo kumilose chike. Orengo ne gini kumiri governor. Nikech oko kanyo okolony kanyo. Orengo nge chike. Maki chiyo kata sa parka riyo tiyo ni. Chiyo so chiko Orengo nge chike. Koro wakao Orengo, wakete Orengo kumolonyo. Wakao James Orengo, wakete kumokolonyo. Okubitimo ore okubibiera ore. Gino morne jo Orengo makidwa bijiro biro mang'isi chik. Morne. Bwana. Iwinja. Ikoni okawe tutere kumilose chike. Okoni bwana konywa. Konywa obiro timo. But ka Orengo no keno tere maendele oko biwinjo gi jomorne. Ong'amo timo chik. To donge chonyo kisichonyo ke jalupu gavana. Ng'amo ng'e, jalupu gavana onge gima dwaro. Gavana kia gima jopiny dwaro onge gwerego. Ke jalupu gavana mone beni bedo gavana. Ng'ano nek beni nusu bedo gavana mosetieko tamne. To jo ODM ok dwar bwana cha. Bwana cha nyalo gero Siaya. To ok dwar ng'ama gero Siaya. Idwa ng'ama bedo ma ji bedo gi tulo. Bwana no to donge mono nyiewo koma achiel milion. No yoro pesa kanyo. En gi pesa. Koso pesa ne wuok ka gavana. Ng'ato we go wi dasta moko bi. Bwana. Ng'ato we pimo wiyo mari gi fut mochot. Bwana. Nek jalup gavana ma Siaya ong'iewo kom milion. No pesa no yudo kanyo. Nitie kuma pesa obedo allocated. Koso pesa timi ko kuwuok MCS kadhi office gavana. Makane PR mag ODM bwana. Ng'ato we pimo wi bwana. Bwana to iye wang' manade na pinja. Gik matimore Kaluo maricho na mari. Jomone bende bedo gavana oket bedo gavana. Jomone bende ok bedo gavana miketo bedo gavana. Dongwan kodi Nairobi ka. Bwana gik matimore Kaluo. Omari. Siaya ipure nyaka niang'. Siaya achiel ni. Ipure nyaka mchele. Kambi ni kanyo mari. Buranda mar mchele wagi iuso gi kanye. Wadhi Kanuka Ahero. Ipuro mchele igni te. Kwadhi supermarket ok inyalo yudo Nyaero. Kwani brand mchele nyongo ka brand mchele ndo cha supply supermarket Naivas kang'ong kundite. Dong nyalo bedo gi market. Ang'o mane ok tim? Ang'o mpodwa watambo mchele ma Mwea. Udwa ni wabed gi Ahero mchele. Obedo branded. Kaka wan gi Ndiwa. Yes. Sugar. Yes. Branded. Kidhi supermarket tiyier ne wakao mama marwa ma Kaluo. Ang'iyo wagero kambuni wa. Oma be wan gi Ndiwa Sugar. Yes. Migori wan gi Sony. Mago ne gichamo gore piny. Sony tinokti. Notiyo kanye. Bana iduoga telo. Iduogo gore bana. Moko no se wachi ai bwana dhi chwanyo nyiri. Moko no se wacho braj. Moko no se chwado kama no. Koro magi gik ni penjori. Koko nya bedo gimobedo branded ma county wa wan useless. Amunya kwa ber gi jotelo ma governors ma brand county wane kidhi e supermarket ma logo ma Migori. Ma gimiloso product ni wuok Migori. Winja maber. Wan onge product ma Kaluo. Kake piny Kaluo nyalo wacho ni
kwadwa winjo dholuo mimongo maber, wamanyo LTN. Wamanyo LTN. Wadwa bongo dholuo. Wadwa bongo dholuo. Kata kwa dhi Jakaranda, wan wawacho dholuo. Iwinjo nyaka e chunyi nam. LTN. To koro ni gik modong' gi. Jonge. Onge kigolo LTN to koro joluo kumimje joluo onge. Ramogi chamacha be gir masharia. Inyalo gwel time. Inyalo loka ni atherere ne ure ne go ka ichiew yiro kara mogo wacho ne ure. Ok ipenjo nade. Un ng'ango ma un go bwana. Un ng'ango. Dong wan gi KBC. Maru. Macha gir serikal inyalo riembo ji tibere kanyo lao lando katun. Bana unu wacha ngo bwana. Unu wege wuoye. Koro LTN omako kuma duong' kaluo. Mane marwa. Mo ng'isi marwa. Ma gimo loso marwa. To kare jo county ma Homa Bay, ma Kisumu, gi ma Siaya, gi ma Migori, onego support LTN. Mondi meu. Ok gidwa ni wameu. Ok gidwa. Tep de yabe Kisumwa. Ade ake dar na rogi ditere Kisumwa. Dong digo na simu ni mujuko na ge kwalate. Inya orguns. Makaute. Baby chonyi matin, pila te bera. To chimi bara matin. Aini sibedo kipingo eja kuria. Ma wa mayo. Koro ka nyinga be Omari. Omari. Jengi Omari mama ja kuria getiende. Aja kuria. Onge madholuo. Ai. Bwana. Koro winjo maber kaka en naimbi ni ogol. Jo Kisumu utembo nikech national county national government unamba chiel. Wadhi Migori County. Obado no temo. Obado ni mono temo no me unamba re. Kost wabire mama tawijo ke ok wacha wete kosa wete mo michore kayo. Mama temo. Aere mo beto kele en mama no. En tie gik ma beto kele. PR go kikelo gi e media beto dwa dringo nyingi malo matin. Mokete namba 3. Awete to ne tiyo matich mielo Kisumu. Yeah. Kaso finally namba 4 Josia yuagoro. Okane mawacho. Ana mako microphone mar LTN kawacho gima guest. Owacho mano pach guest. Omiyo kawuono watieko ne siasa makaluo obago Josiaya. Koro dogure drawing board. Wadunwa bi koro e county ni medake. Nairobi County. Chalo koordinare. Raj usiepa. Raj. Yeah. Raj kabisa. Yeah. Raj. Governor Mielma na South Africa. Governor Mielma Dubai. Governor Loma Raila Odinga nyaka cho ofoda pam. Governor Makoni beluoga Maraj. Onge gimanyalo timo. Jakuo kose kwele to koro ng'ama nyalo konyo Raila Odinga. Sakaja. Onge. Pok inene. Nyicho kineno mabechi chieng' man lony mane ji rwako mama. Ebo ja ODM. Oja UDA. Tango momo kara. Tango momo ODM. Tango momo. Mango. Bana. Onge. Ka onge county Maraj. Afadhali kata koro siya beto ingo Nairobi. Kwa koro wakedo girango. Onge. Roundabout adimi Nairobi. Ma ok mare. Roundabout no ger gi joma norgol. En kaka Sakaja onge manyalo timo. Onge. Bwana. An gi brother na dak ge ot. Brother na matin sana. Chiemo gi skunde mando ero brother niti gombak brother na gombak nyithinda. Idwa duoka pinya hii. Dongiri wachi gombak brother ni an makaduok. Kini wachi brother ni matini dago. Ana dago nyithinda ariyo. Somo public school. Wawa wacha diere njiranda. An koro kare njirandi kare mano imoka don. Gima dwa ng'isi. Awuoyo gi gima imi wacho ken ni brother ni matin. Ana wuo nyithinda masomo public school. Okay. Dongin gi gima iluongo ni tap to eat. Achulo siling abich. Ko siling abich kata inde chame. Kora dwa go ikwan. Siling abich ko nyithinda ariyo ma siling 10. Dongi. Gwana iko nyithindo milioni 4 masomo public school Nairobi. Ngana loso pesa diudi ngachiel. Ka calculator. Ni nyeno dhiro na ni atikal ka calculator. Nego na uru gine. Siling 10 odiochieng times 4 million mano milion adi. Goga kwan kendi ni ang ni o mjukuraj. Go kwan kendi ndio cheap to go kwan ngana loso pesa di. Odiochieng achiel. Goga kwan kendi. Mondo yudi ngani jakuo. Ore bene nyithindo ka cham nyaka ringo. Go kwan kendi omari. Nyathi achiel siling 5. To wuode wan gi public school ma nyithindo tem ko rew namba gi to gin milion 4. Ngano choko pesa di odiochieng achiel. Kana siling mangano choko milion. Ka siling 10 mondo ngano choko 40 million. Owacho ni ot ka ot sani koro ng'ato ka ng'ato golo nyithinde are. Ngano loso pesa di kuom jonyuol.
Then ng'ani dwa ng'isi chiemo mokelo ok nyal kawo kata milion achiel. Chiemo mitedo Nairobi mzima ok nyal kawo milion. Bana wabedo joma kibedo piny ting'e ng'ene ng'ani kata ng'ani wacho no konyowa but ng'ani pod kwalowa. Stand ma chiemo ni bedo malo. Igolo siling abich, inene na abich. Inene na abich, ing'eni ng'ato to nene, janyuol nene kata jakenya nene gino yot. Dio yot. But ng'ani kwalo marach. Mauto ok bing'eni ng'ani kwalo. Gicha tindike e county ni county. En sawa. Kendo dhi maber, but ng'ani kwalo. Gima dwani wawinjre. Nitie pesa ma county o allocate no pidho goji. Kabisa. Manitiere. But janyuol chulo sing abich. Mabe ng'ama go mbaka onge. Enke inene na abich. Inene na abich. To county government osuru ma poda chulo cha. Podot kel kai ma bine pidho nyathina. But parni poda chulo sing abich. Then awach ni sing abich pesa mayot. Ano garama. Kare ng'ani maya. Ng'ani maja piny gwil. Ka nyithindo milion 4 ang'isi magi pesa matin. Ng'ani loso pesa di jing achiel. Nyithindo somo kuom dweche 3. Ng'ani loso pesa di kuom nyithindo gi te. Beda piny ber piny. Ine kaka chumeo Nairobi ka. Mano milion adi? Siling abich times 4, mano 20. Mano pesa moloso. Odiochieng'. Hey. Manyiso ni odiochieng' ko gine mani chiwo namba mapiny. Odiochieng' ko chiwo ne pap 20M. 20 million ni onindo maler. County maler. Mar Sakaja. Maler mondo jinga chiel. Maler. Sakaja karo miya tenda mar chiemo ni. Odiochieng' achiel an 20 millionaire. Gwane kwano. Atime mana 1 month na chako pogo jo angla pesa. Koro kigo kwano emang'isi Nairobi onge gimitimo. Nairobi loko wando ringi. Oala makore kata jiung. Nairobi ni kuma ok nyal ng'e ni to ng'ama chung' no shuru ma Nairobi en ng'a. Ok bi winjo. Boka ni ng'e. Den ng'ani ng'isi nikech oselus ground nani akaruto dhi. Chambe gi mayudi e betho. Koro nene hope ng'ama odong' en Raila. Wang ni wadwa ng'isi nitie joma biro duoko dala plus Raila ko gitang'. Ka baba koloko pache. Bwana Raila tiwo ni maraj. Bwana Jogi biro lawa. Omari be lawa. But nitie gima nyaka wach. Ang'o mi jokuoge dwa luwo Raila? To Raila ok riembgi. Ang'o mi jokuoge luwo Raila? Raila ok riembgi. Ani winjo kanya Raila jakuo, ok awinjo Raila jakuo. Jomoko wacho ni mato jomoko ma wacho ni Raila be ohero ga pesa. Ana kian poko Raila poka miyo pesa, lendo poka miyo pesa. Baba tiluoro vera. Ana kia bwana. Raila poka miyo pesa, embe poka miyo ga pesa. Ya, kora kia kata rate moera ko pesa kia. Ngeje poko ulweta poko kunyira about pesa. Kora kumeyae koro. Dena uode ni. Koro? Nairobi ka waonge governor. Nairobi waonge senator. Onge gima wan go Nairobi. Nairobi waonge women rep. Ani Nairobi wana kaka ne wantino wan wadagi Nyasaye. Nairobi ka. Nairobi kaka neno wani, wana wantie kaka neno wani. Onge. Wan nono waonge. Wan gijo mobede kombe ichulo. Chamo msara. Kisungu ng'eny molo tich. Kaka senator ma Nairobi wacho kisungu wacho ndi. To gimitimo e ground onge. Kia kata ni Kayole ni kanye. Kia kata ni Soweto ni kanye. Kia kata ni Mathare ni kanye. Kia kata ni Gomongo ni kure. Okia. Tien senator ma Nairobi. Koro ng'ani. Iti dwa gone kura ni pati wacho nang'o. Ere ka idwa gone ng'ani kura. Ng'amine ne parliament. Mabe sando koro sim kamati ene ke sirikal manyondo yanyo sani gine sirikal. Onge gima ng'ani nyalo winjo. No yanyo sirikal koro Jakom nyose donje sirikal. Koro onge ng'ano kinyalo winjo kumora mora. Nyo yanyo sirikal be onge. Gashago menyo gi yanyo be ni dala. Koro ng'ano kinyalo winjo kumora mora. Nekech onge tich, onge agenda. Ayancho rum nekech Jakom otero jowuote moke sirikal, koro konyal yanyo joka. Gashago be nyiche ge ok gidwar, Gashago be nyono kisigolo ne dala, koro onge agenda machielo minya winjo go senator ni. Iwinja? Koro onge gima ng'ano nyalo konyo go japiny manogo kura Nairobi. Onge. Edwin Sifuna romre gi pien punda. Mok nyal twango wuoche. Yeah. Bari gore yawa. Anda onge gigine. Aonge gi bodyguard. Jogi ema miya ga bodyguard mag club. Bodyguard dhi ng'ani? Ka bodyguard be tho, kod hira ng'o mok nyatho. Banangi mang'ene ok nyatho. Kiweche ni Edwin Sifuna. Adwa ng'isi bwana ng'ama ok nyatho en Nyasaye kende. Nyasaye kende kata Yesu notho. Nyasaye kende ng'ama ok nyatho. Koro ng'ato we buogi ni kia nang'o. Wan Kenya ka mar wacho adieri. Ayanye mwonge go, but wan ga adieri mar wacho adieri. Iwinjo maber baba.
Ok wan kani biro chandwa gibiro miwa joma tiyo ne party to kini jabe. Bana Nairobi wan ki kijana manyaka bed gi senator. Aidha gidagi katoke. Teme nyakwangisa ni koro opunguza chiwo pesa. Kejonya chiwo pesa embo biro gi koro kuzama goti. Ochiwo pesa gi pulang. Omiwa tije. Yes. Wan gi jok moko mabende kelo tiend gi sirikal. Apa ne dhi yiero gi wan gi pok to wacho ni odwa donjo but ji propose wan gi Johannes Bolo mabende osebedo ka miyo ji daw moro kanyo matin kanyo ende jopinye mokase mondo mi odonje sirikal en pok owuoyo. Wan gi Kasipol mabende nowacho ni ati en coming maka walo bar Kasipol be ko kuma ji wanjie wo. Yeah. Bwana Kasipul nga musebedo exposed odi Tanzania neno kaka gikatimore odi Saudi Arabia odi kuonde ko biro to choko leadership skills mose yago kuonde ka dongo nyariembo go Nairobi odwara ngom kuongo governor mano ko dhi bedo governor e ode koro Kasipul nya bedo governor man koro aba chiyo gi wiya ni an ga janyuol na dhiro Kasipul kwa na wiya raj bwana mage fuo manyo joyudi yo miyo go Sakaja mage fuo makara nya timo ayiero go Sifuna mage fuo moko nyal doki bwana wa yiero ng'ato popular bwana adwa ng'isi Kasipul Jokers eno tim ne brand ambassador motimo ne Susulu o usu Ruto do Ruto bojne jatende en loyal obedo loyal kum Ruto o cham Ruto koro obedo governor odhi bedo governor od Ruto sigoi bwana governor ma Nairobi orito chamo moma iluongo timo nyonyi en orito machamo moma aida kat odiem kata ko miye ticket mane governor Wanyonyi wabiro yiero independent awacho ni nono Wanyonyi ok wayier ni keni chiupe wayier ni inyalo chopo samwan gi tabu to senator wabiro bolo nyale Johannes Bol sanu wayiero ji kalura ki sera mari Johannes Bol mane senator jongengi ni 29 bas bana wang nien maro gavana moko nyiero kijana but senator wadhi yiero Bolo kech Bolo wacho ne onge time obiro mi galo pile kapile kose yiere but obiro manyo to miyo tich in kidwa bedo gi jwayo nyosi to yawo ni nyosi in kidwa saloon to yawo ni saloon in kidwa uso wuoche kidwa mane gima Johannes Bolo wacho iwinja maber bang' sino ng'ano osegolo ko bimi 100 kata 1000 kiwuok tidhi tiyo tiji tiyudo pesi iwinja maber ma to Johannes Bolo wacho ga position osewacho en odwa senator Johannes dwa senator Bolo dwa senator koro amba gi Nairobi bwana senator wan go senator madhi tiyo ne party senator matiyo ne jopiny owacho maber nodwa miyowa saloon odwa miyo kinyosi ng'ano mi chich ng'ano ndiki nyaka chien oselemo uje karanda an poko lima bat wapango mondo walimre osego ni simu wasawuok kode kare Johannes osenyono kumobor an kore kana wacho ni odwa no donji kare unu semiye nyaka kura Johannes rito chamo muma kaka senator ma Nairobi governor Tim Wanyonyi rito chamo muma kaka governor ma Nairobi position manyalo manya en women rep gi MCAs gi wabunge but governor gi senator mano wasaloro chapter no Johannes Bolo gi Wanyonyi mano ka chapter no waloro to kari medake Embakasi Central Mejadong yambe chunya moro likore na chung mbunge mare Embakasi Central imbe wuo kaka ne weya ni wuo ko abeje ka wacha na chung mbunge raja ni kure ka wacha na mjukuro chung mbunge racha na kanya in gi qualifications kwana ngoma ngai dware mbunge degree 1 degree and governor mbunge certificate mar form to gimi dhi timo ne jopiny Oscar Sudi mbunge otiyo maber ndi kapseret kiki wach gi marach biro wacho ma next no koro waweya ga goyiengera winjo to onge otas mar somo to tiyo maber kisungu be dike doge to tiyo maber kata chamo mana muma kere kaka jaod bura chande to tiyo maber kendo konyo jopiny koro kisungu wa degree ni nitie mar ODM ka gi kaluo ka ma LTN luo trending nation kuma mopande inyenyo elela ugoni kisungu be dike doge to tiyo maber tiyo seriously kata mana chamo muma kaka mbu chande lakini tiyo serious kendo en gi chuny mar konyo
Koro imbende. Kaluo minyalo landi kisungu, somo mari, to onge makonyigo. Onge. Bwana, nitie joma ne nigi opportunity mar ndiko joluo, to ng'ato penji ni some gi kanye, ka gima ofis no mar min gi. Ni some gi kanye, ka gima ofis no mar min gi. To joma ni kanyo, ma joma nitie jirani to kosomo, somo kumi gigi. Ni dogi som. Idogi som, data sa soma gi kanyo. To ofis no ok mari, bo kibi to kanyo. Mabe no se gol gi ofise go. Ng'ato penji ni some gi kanye bwana. Joma magi joma useless machako mikre wedo governors kaluo. Ok nyal konyowa. Bwana. Yeah. Hey, Embakasi Central. Incoming MP. Yes. Biro depend to Meja Dongo yien watiyo kanyakla. Kechito tiyo maber. Bandi magi machiel moweyo mane gima dwana tim. Gimachielo kimiwacho ne to konyalo lokore to. Gima poko timo maber en power youth. Barabara to tiyo maber. Waneno ler kendo kabisa mano ber kara kuo nodwoko piny. Mano wapongeza sikunde no loso maber mano wapongeza. But ben power youth kama betu wiyo dwa wilgo. Koro kodagi tabiro kao mano. Keka sikunde osagero kabi wach na biro sikunde. Koro pe CDF ni aba biro baro bathe amiyo jopiny en power go mine gi youth. Ipogne mine gi youth. Youth bipogne. Yes. Wan joma chuo ketwa kanyo wan joma chuo gi sama youth nigi gimoro mangiso nyalo go sim to nya youth ni mi gimoro sama mi nori nigi gimoro mangiso nori nyaka nguchiem wan joma chuo mi opposition last year iwinjo but it's okay. Kuro generally kingiyo kaka siasa de en lokruok mage mosebedo e siasa machon to gi manyasani. Sani to pogore kata joma kata apa ne okego ni abo apa no oseng'eyo ni ground to pa no pogore wang' ni kata gimako lwer ng'ato tidongo kinyi sa pagare kata apa no okego ni apa kata osewinjo kata kana ng'ise wang' ni onge mako lwer ng'ato sani kata giwuothe ground wacho ni baba wang' ni kiteme mako lwer ng'ato tidongo kinyi koro siasa sani osepogore kata kaluowa be gime gisi wacho ni waol gi chama wado yiero ng'ama tiyo mako chunwago to ng'ama chunwago no dong koro mane lokruok maduong' masaneno emo miya wacho ni pod adwa lande kaluo wadwa jotelo musumba jopiny ok ng'ama oloko ni kobiro kata odwa ketho gigeu iwinja koro magi abeta saneno ka gini bet sana olokore luowa jopiny oyie chiko itgi nitie jomoko manyalo understand it is not all about party. It is all about gima ng'ato dwa timonwa iwinja maber mamana goero kama joluo ose accept gima dwaro maduong' wan gi luo trending wadwaro ni ng'ato boyawe mare mondo wabo bed gi girwa ogir jomoko ng'ajomoko tijon wasiandagi e chane TV mar jomoko ma ng'ato ne modhi yaw mar wadwa girwa jaluo nyaka koro we nyadhi gi sunga gi ng'aya jaluo nyaka koro support jaluo jowadgi iwinjo maber mon kaluo nyaka gere nyaka we sunga gi nyadhi gi ng'aya nyaka koro chak kerore gi wan wuon ahero mar Omari ero mar Mujuku ero mar Anyango ero mar Atieno kwadhi kamano to kaluo wadongore to kapok jodongo mano wuondo waka maka nyaka wagwe oko wakel joma nigi paro machal gi pachwa kaunti ka wan gi 30% mar youth mano ok bi joma ng'ol ne gi margi mine ne gi margi jodongo ne gi margi gigi te onge kuma bire sport and culture mago gigi onge kuma bire gigo te jogo nyono ng'ama nyalo penjo ng'ene ke joma ne kaje MCS kata na sanyis ni gin guns koro nyakwa lo magi nyakwa los but mama beto at least aneno ka bet tiyo opira jothombe aneno ka to mana ma ji chuo wigi wacho opira to onge ini ng'eni pesa di miloso iye Mjuku miyo wach mogik miwe wago kawuono jogi chwado ma gawo mona kiti kama tedo ka gikon pesa di miloso iye ini nigi team mari mitero kanyo mamaro mari nas football club onge de nge ubiro yone weg football go weg sponsor go to joma lando gi mokelo gino be weg kilebe go koro ini ni kanyo japiny ma normal onge club kanyo koro gine ene gir boss achiel en everything en overall en chairman en treasurer en secretary en everything pesa ene mopogore kende kana achiel kino pango monge ka pesa go donje fuku referee be nyathi owade onge hospital ma ke liceman be nyathi antine ide waro TikTok makawuono arane enge kamera kacha chaendo wuo gi jopinywa nikech wacho ni wan leaders makiny to kiny no e kawuono ni konowa ni we are the future and future is today. When you don't get it right, then no time you'll get it. It's either now or now.
iwacho ni kama sio sasa ni sasa hivi. Na kwa hivyo basi wakelunu jok mabende nyalo miu gini, jok matindo miwacho ni ati vijana barubaru masani koro nyalo koni gini kabisa iwagi. Gimitimo ni ka in kanyo to samori poguri kodwa e paro. Imbi nyalo wacho kake pare to waluongo mjuku to wacho ni there is a guy mano wacho ni wanyalo timo kama indi. Wan kaka joluo wawe uru bedo negative, wayenyo, watimore nade, unu kia gima wacho pode ten, we wacho gi Mano is just a suggestion gimwa. Mondi yudisikiza tune mar lweny mare mogo kod Feni Oyugi. D-Star, aboro achiel ariyo star, abiriyo aboro ang'wen hash. To set lweny mare by Feni Oyugi as you skiza tune, dial star 812 star 784 hash. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Kaka jaluo wadwa inyalo wacho kakinene kanyo kwariwo gi marwa to tero wa kumoro. Adwa ni mjuku ka thuolo ni endi kaka bende ngama bende inspire jok mang'eny oko kacha. Ntie jok ma wacho ni ing'eni an mjuku no mora sana nikech sami wuoyo kama iwuoyo gi ji mang'eny. And ochalo gimidhi choko ji kumora chiel mani koro ng'ato ka ng'ato yude ode but iwuoyo go galamoro. Adwa ni mi joka luowa joma winjowa man Kenya kanyaka jok man diaspora pani tinde pinyo bedo digitalized makata jok man diaspora are allowed to vote. You can as well talk to them. Ngina kamera jalens miket lens ni koro kuom jatelo mano incoming governor Embakasi kanye Central Mbunge. An gima nyalo wacho nagi namba achiel waweuru yenyo. Waweuru yenyo e online molo dongruok. Mane gima inyo nagi. Ng'enyo nagi kidhi e social media ayany ng'eny malo ber. Waweuru mano wakedu thenge. Namba 2 waweuru ich lach to gi ich lit. Ni ng'ano ok nyal yudo en manyako bed mana an. Namba 3 ochopo kuma sama koro nyaka yier jatelo matiyoni. Wasaneno wan gi county government igna 12 to kaluowa wan man wakedo ne county government to wan ma wane chien molo county moko te nekech ang'o jotelo mwayiero ochomo kuma sama nyaka wayienie ka pati marach waweu pati wakao jatelo wacho ni mi Homa Bay ng'amone be ni bedo governor eno Yugi Magwanga koro uruburo yiero jo Homa Bay uduoko mama oruka Homa Magwanga bedo governor yiero maru wacho ni Migori ochopo kuma ochila yako ok nyal bedo kata MCA kata jaduong' gweng' ok onego be ni bedo wakao jotelo monego be ni tiyo otinwa kwadhi capital city moka Nyanza ni county auchiel kwa kao county ma Jokisi wariwe iye okonya kao goons jakuo thugs waketo bed governor wakao uru ng'amos chamo buk governor masani en professor wachako ka uru professor Tom Jienda waketo bed nwa governor ng'ama nigi network oko mar Kenya mabiro dhi kelo nwa industry company mondo wager Kisumu mondo koro ano kibinena ka Omari bo kibineno ka Omari biro yao gini Kilimani Kisumu amba ringa tomo ng'wecho ndika county Kisumu ora timo anda Kisumu nekecho Ojienda okelo joma nigi network wagero Kisumbwa kaka capital city mar joluo koro wawe kao jomoko no chunwa gi party kapati chuni gi ng'ato wewe ng'at party kao jadongruok wayiero joma en jakome moneno okonya neno kuma chielo ka jakomo ling tembo ling ka jakomo kisinti macho okonya wakao ng'ane gi network manyalo tiyo gi national government manyalo kelo investor mondo wa invest kaluo awach maber ni Tom Ojienda nyalo bedo governor maber Kisumu koro yiero mari Siaya to watu wakieni ng'amno iro wakieni en ng'a jo Siaya wacho ni James ber to ko bere dongruok obere chike wamanyu James kata kwanya wuogi to Trump omiye kar chik America odhi ober nwa kata lawyer mar Trump America
kata dhi obed attorney general mar Trump America. Lakini dongruok ka wakiwany kano kaka Tandi, David Ochieng, Charles Owino, jalup gavana masani, kwadwa dongruok. Yiero maru, ucham chik kata udamany dongruok. Ano ka bichunu. Baba to agobio sami wacho ni ati jok ma babe maging'e an misiema nikech kora rwako reny. Bwana we timo kaka itimo no enda. Nyakora moga pa ni winyo maber kabisa. Ma iluongo ni Mjukuu. Mjukuu inyalo miyo jogi namba ni. Nitie ng'ama samoro nyalo wacho ni nyien wuoyo maler kabisa. Enda nyalo gombo wuoyo kode. Inyalo miyo gi namba ni kasi inyalo kono gi social media handles magi mabende ginyalo yudi achiel kachiel makata kigoyi to ginyalo yudo kaka iluongi e rogo moro to giyudi mapiyo. Mokwongo mari gimanya TikTok iluongo ni Mjukuu wa bunduki. Mjukuu wa bunduki mano TikTok. Ka gibire Facebook page iluongo ni Mjukuu wa bunduki. Mjukuu wa bunduki. Mano be page mara itime siasa ana onge machiela kia miel siasa ma tich matiyo. Namba 2 ginyalo manya YouTube channel. Be iluongo ni Mjukuu wa bunduki. Mjukuu wa bunduki. Kanyo bibiro yuda. Yeah. Koro kecho maro wacho ni achiu namba. Namba 0718 07 79 72. Som namba dino kendi jiwacho bwano mari weketu ino onwa gino ichachowa. Namba 0718 07 79 72. Koro kigo simini dwa yanya tibiro romo gi makolwer. Keja yany be nok waweyo. Keja watu waboko ka yany. Koro wanyalo go mbaka lakini yando kikitem. Onya oro ni pesa. Pesa to sawa ka pingo. Pesa ko dagira yany ma kikotem. Nikane ro buoga. Kibo ni keni biro nega toka, ini biro toka pokinega. Koro maro kikichandi. Lenzo keto nyaka disclaimer cho. Disclaimer. Kopo ni gocho ni dwa yanye. Ando namba nane e kona kanyo bi wake tunu pile. Kopo ni gocho ni dwa yanya. Abiru mi bills magoda te. Otherwise yakora mogo ero kama na yane wan gi Mjukuu wa bunduki magi ya wuot luo mabende wacho pachgi. Emomiyo wan gi LTN kaendi. Ingeni kidhi e mainstream nitie kaka restrictions ni oketi. Wacho ni kiki luongo nying ngane, kiki pak ngane, but gigi nyaka wawachi nikech nyaka wach pacha kaka an. Koro ingeni sami wacho ni nitie jatelo moro maber Migori, jipenjo ni mano ng'a. To sami wacho maber kabisa ni wuod nyagine. Iluongo ni wuod Nyamandas. Wuod Nyamandas. Mako gola Nyamita. Koro ji ongeni ji chako luwa ne wang'ene kako timo. Chakibir kona next time mapodi luongo no mari nasho mari chieno jemo ne mbele chien mineno mbele miyoko kati nyalo wacho no mari dhako ngode ne gichake kore kumni ariyo to podi chwako sitirungi. Medbedo koda kinde ka kinde ma wan ka indi. Subscribe kapoke subscribe. Maendi e number 1 Luo online channel mabende waduongo kendo wang'ondo dholuo kako winjore. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, nyakora mogi mai luongo ni LTN Luo Trending Nation wakelo ni gimiluongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support ke. Omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimobiro temo en obiro miyo gi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen
mabenya kogoni giro kamano wan gi yugi mosechung'nwa thumbe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu chung'nwa thumbe ariyo, wan go Jode Wuod Ndheo chung'nwa thumbe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka ang'eno bro dhe maber. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. Nyakora moge Joang Mikey en kaka Talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelonwa weche kuonde ma giwuoke, kaka giwuoke, to bende gi sama giwuoke, to mana kaka gichalo. Yani the truth mita marwa ma joluo. Ikete kanye ka ok ikete Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.